en ni onge gima nyien ahinya ma Gachagua timo. Gimotimore en ni ochalo ng'ama oneno kuma ne koth ogoyego, to koro wang'ne kora ni koth nogoye kaka ne ogoye no. To mak mana ni odonje pap ka pap opong' ma kata en owuon kama dorire mondo mi odonjgo bedo ne matek. Nikech inyalo paro kata ka ne Martha Karua ne nyieno duond buche kowuok e NARC Kenya, kendo koro kete PLP. To nwaneno ka jotelo nowuok kar romb gi jogo maketo sirikal tesre, kendo ne gichung' e toke kanyo, kendo ne gibedo gi thuolo malach mar loso makata Gachagua owuon bende ne oloso. To apane nyiego moro mar siasa be dibed ni odonjo ne Gachagua mar ni kech sani wacho ni en ng'a makingi, ng'ama nigi mbi e gwenge mag Kenya madiere. To oyudo ka joma mondo mi bed kod mbi e Kenya ka, bedo gi duond bura en achiel kuom gigo ma keti kod mbi e siasa. Nikech koro intiere kod ofungu minyalo ng'iyo ji mathoth to yawo godo dhoudi mag telo. Nikech ing'eni kokalo kuom duond buche gi emiyo ka koro ji yiero donje lemo mag telo. Koro aparo ni en be nodhi ogo kwan to ng'iyo ni jogi te biro bedo ne matek mondo mi en bed ni en duol makono, nikech jogi te ni kod nyamburko maggi mandiwinjo ka jay wache no. To en mondo mi ochop kumoro adhiecha nyaka kwa lift, nyaka seche ni akuye ukowa uchopa kacha. Koro samoro ng'ato nyalo idho gache no to lori gi e korio, kata samoro gache no kethore e korio to weyi gi kanyo, samoro kaka inyalo chomo wuoth onge. Koro go kwan to wacho ni wochuo gi e mare ni. Mak mana ni gima nyien ahinya ma DCP odonjo go to pod ok ong'iswa, nikech giwacho ni ko gibro sidhe ayanga, moro gibro kelo sinema motegno mabro neno ni to en ang'o manie tok duond bura ni. To gima duong' mantiere kendo king'iyo ni gisani jatend Kenya masani William Ruto chal ka gima koro sudo machiegni gi telo kendo e yiero mag 2027. Kendo koro king'iyo gik matimore kaka ichugo duond buche gi, ng'isi ni Ruto medo sudore machiegni ahinya gi komno, mopogore ka kinde mane nitiere mokalo bang' kane tulo mag ng'anyo mag Gen Z kano bedo cha. Nikech king'iyo ni Jubilee ne gima tiang'i margi, PNU ni kacha gi TSP gine kata wasewache, Martha Karua ni kacha, Wiper Kalonzo Musyoka ni kacha, Eugene Wamalwa ni kacha. Koro magi duto gin joma bende ging'iyo ni gidwa biro bedo kod duol e kanyakla mar jogo maketo sirikal tesre. To king'iyo sani wanyalo biro bedo kod yiero moting'o jochung' mang'eny ahinya ma ng'ato keyo chomo yore. Kech inyalo paro kata kane gichako nitie kinde moko ma nyaka Gachagua owuon ne wuotho nyaka gi Marara Kibaso. Mandalo cha ne gin jotend Gen Z motegno. To koro sani Kibaso be ma koro sani go Kalonzo to go Gachagua, kendo koro gichaki chugo kweth machielo mar ni koro gin rowere mabenda pane sani gichano mondo mi gitim nyasi mar gimoro ma giwacho ni prison break. Gi duond buche moko machalo mar Akedo Diek gini. Koro aparo ni paw ne odhi obedo gi ji mang'eny, to koro mano bedo mit ne William Ruto, nikech ento pogruok mar jogo kata thoth margi no ka ginyalo bedo nok giriwore no biro bedo gima ber ahinya. So dibe nimbe samoro nitie jomoko monyalo sponsor mondo bed their own political parties mondo med ketho pap. Mana kono wicho ni ginde siasa kae inyalo losie sinema. Unyalo chiego sinema. Nitie ininge kaka sinema ni itime. Nitie jomoko masa ka wan jofwambo, nitie jomoko mabende inyaka ragoni simo gi jo siasa. Ni wada pango sinema moro kama. Yor nwa ng'ato. Yo makwa. Wana noga mateke tijwa ni timore mang'eny. Nwa ng'ato yo makwa. Iwacho ni kata mana weche makoro luorore mang'eny ne dala nolor gi polisi. Bigeni nitie nyaka moko ma polisi moluoro kanyo go bong'eyo. Gine e sinema no. Didi ma okil go simu ka wacho ni orna uru ng'ato nitie gimoro dwa timore kamoro. Gigi loso nitie moko miloso. To kana ni moko kodokor ka siasa migoyo campaign migocha, yudo ka thoth ne gigi gitemo loso ga ahinya mondo